Kama chilo nyakurom gajuanga kum kinde tipo mage osekere mbui ka ochiwo pache owuon e kinde winjo buche mapek e doho. Gino ma osemako wang' oganda kendo nyuolo penjo mathoth ni ere kaka jang'ad bura chiwo pache owuon e buche moko gin mag nek. Ramogi TV ogo mbaka kod kendo jafwambo marwa Cynthia Onyango miyowa sigana makende ewi nonro mar jang'ad bura mar doho ma Milimani Honorable Dolphina Lego ka ochiwo pache gimomiyo ohinyo chiwo pache e buche e doho. Umempatia kila kitu anastahili kupata. Honorable Dolphina Atieno Alego wachopo wayudo kariko winjo bura e doho. En chiko it diko kod chwalo penjo ne achije kod okinde kanyakla achiel. Kar saa 8 mar odiechieng' wayudo thuolo mar romo kode ka odok e apise bang' winjo bura e doho ma Milimani kuom seche mohewo 5. E ndalo manyime tipo mage ande okere mbui ka osomo ne rawere moko mag mbalariany kendo nyisogi mondo gikwa jonyuol gi ng'uono e nyim doho bang' chwalgi e nyime ka itudogi kod tho mar nyadendi moro ma bende nyar mbalariany Marik nowito ngimane ka gin kanyakla. Mae kata kamano oketielo mokwongo ma jang'ad bura Dolphina Lego osenyiso kitelo manyuolo penjo e kinde mowinjo buche e doho. Kinde moro nobalo kod riwruogo kinde ma pacho ka Law Society of Kenya manowacho ni yiero chung' kod kinde moko e doho to moko ne giweyo oko ma ok gimiyo sir. I will speak on behalf of my colleagues who have been bullied, whether senior, whether juniors, and I think it continues being done, and I don't want to read this after this. So the same preference that you are giving to fellow lawyers and advocates, can that be extended to us on the bench, especially the ladies who some cannot take, and I believe even some of the men. Obedo kinde, obila matimo nonro kata chije mochwale nyime, osebedo kod ng'eyo kendo bilo chal mar tende ma osenenore mopogore. Hapana, we cannot be used for as a stepping stone. Mchukue tu files mrudishe. When you are ready, you can bring these files. If they are not pleased, hapana, hii ni mchezo ya town. En bidhruok, chik, adiera maduk, luor ne ngima oganda kod chiwo luor makende ne lai mag winjo buche en moko kuom mago ma oseketo e opara manyime. To Honorable Dolphina Lego en ng'a to onyakanye? Anyakano Kabonyo. To wadak Chemelil, Songo. Onyola Nairobi ka, went to Catholic Parochial or primary school. Then I went to Loreto Convent Valley Road. And thereafter went to Luak Girls High School. Katiko somo Luak, jonyuol no tera loka, matimo degrees gario, bachelor in social legislature, and a bachelor's in law. Bang' nyume kendo bedo min yawuoyi adek, Honorable Dolphina Lego lero ni kaluwore kod hera mare weche somo kod chike, nodok e sikul kendo yudo tiegruok mare ngas mamalo, manomiye thuolo mar bedo jang'ad bura e doho ma pacho ka. Okang' ma upuoyo ni nochopo lek mare kendo konye ng'ado buche okang' marito ratiro mag oganda kendo miyo katiba luor mare. Kasenyuolo nyithinda adek go, eko kadhi atimo masters in conflict resolution. Asebedo magistrate from higni 22. I was appointed in 2021 December. So achako gi what we call a district magistrate 2 professional, katabedo resident magistrate, achakabedo senior resident magistrate, principal magistrate, senior principal magistrate, and just 2 months ago, after 10 years of waiting, abedo chief magistrate. Kaluwore kod Dolphina, okang' mar loko aluora mar doho bedo mobolore en mar neno ni achije kod jogo duto machopo e doho winji e yo makare kaluwore kod chik kendo neno ni ratiro mar achich, janeno, obila matimo nonro kod jogo duto mani kod ng'ur oyudo aluora makare mar chiwo pachgi kendo neno ni ratiro yudore kaluwore kod chik. Kibire kot ka to chal ka gimidhi e suptal. Samidhi e suptal ikia ni daktari dhi ng'isi ang'o. Ikia ni idhi wachni ni bedo in gi tuo mane. To koro kata ka e kot kae, nikech samoro bi bet gi jopiny, iwinjo gima timore, iwinjo kaka ji loso. An baneno ni jok mabire kot gi nyalo bedo kata jonyuolna, nyalo bedo nyithindwa, nyalo bedo abeda ng'ata ng'ata.
to wuonwa nopuonja ni kik irang ng'ato ni kata ni en gi yuto mapiny ni kori nene ng'at moro magalagala. Ng'ata en dhano to nyaka iritgi kaka girit dhano. Honorable Dolphina wacho ni okang' mare mar loso kod rawere manochwale nyime e doho ne en mar neno ni kopogore kod luwo chik, doho bende chiwo thuolo ne achije mondo lok timbegi giwegi kendo ne ni gidak kod oganda yor dimbruok, luor kod hera, ahinya to nyithindo nyiso luor makende ne jonyuol. Kani winjo ka jonyuol ne wacho, asekwere e wachni, asekwere e wach metho, asekwere, jonyuol nokotamore. Koro an bang'e ni shida mayudo ji oko kachacha, kata an gin gik moko ma nyithindo ka dongo to nyithindo ka must go through, or kata debe ni nyithindi kata nyithi jirani, nikech wan be mana wan dhano, ok ni wan mashinde ma gik makamago ok nyal timore ni wan. Koro mago be nyaki non kapok you make a judgment or a ruling. To judgment gi ruling kila file en dhano. Onyiso chung' motegno gi okang' ma osebedo kao mar loso kod jogo mochwale nyime doho, kolero ni ponono en yo manyalo duoko chien timbe majendeke, to en yo ma obiro jiwo e kinde winjo buche. Kamane puonj mane nyalo miyo nyithindo moko we kong'o, to dongo timore maber. Maybe nyathi nyalo loko pache ni kong'o ni ema dimi atera kot, ok aweyo kong'o. Koro en puonj ma nyaka wamed puonjo nyithindo. But kamane mane nyalo bedo ma Nyasaye onyisa ni kanye manyalo loso gi nyithindogo, ya ka ber to dong ber. To ka koso to be iwena. E tije kaka jang'ad bura e doho, osingo medo chiwo thuolo makare ne jogo duto machopo e doho, kendo neno ni e kinde ma doho chiwo ng'eto mare mar chik, ratiro mar oganda kod thuolo mar chiwo paro e kinde winjo bura obedo e opara manyime. Ne manyaki make jok mabire kot ni no giwinj ni gin kama ibo winjgi. Kata sani mi ibire ti kwa ni gini nene go beni watimo, ang'iso gi ni adhi e meeting moro matin tikaita duogo. Mondo ji ong'e ni we are human beings. E judgment ka be ji ok diheri. Kech ng'amoloyo kes be mor. Ng'amoko loyo kes to be nyaka neni ni koro itimo gimok ber. Cynthia Onyango, Ramogi TV, e doho ma Milimani, Nairobi. Wakao yo mokwongo nyakoro mgajwange chendo ni